Jotije ma kidam kidam kaka funde mag gedo kod jogo ma osachegi yudore dichiel ka dichiel bende koro dhi chako chulo osuru mar gero ute ma nengogi ni piny kata Affordable Housing Levy. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, duol mochung' ne choko osuru e pacho kaendi KRA koro ramo ni osuruno ok bi weyo ng'ato ang'ata ma ichulo bang' tich kaachiel kod omenda ma balang' ma ginyalo yudo kinde ka kinde. Ote manogol kod jalup kamishona mochung' ne choko osuru ma pacho ka Esther Wahome nyaka jotije ma kidam kidam kata casuals ma yuto gi biro mana kinde ka kinde to ok dwe ka dwe bende koro onego juog osuru mar 1.5% ma piny owacho chano gerogo ute ma nengogi ni piny. Ma koro tiende ni jogo machulo omenda ma kamano biro dwarore mondo ong'ad 1.5% mondo oor ne KRA. Jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo mag sirkand Kenya Kwanza osebet ka siro chenrono kaka mano machiwo thuolo mag tich ne rowere ka opogore kod gero udi. Because I made a commitment to the people of Kenya that housing is going to be a big part of our plan, not just to provide houses, but to create opportunities for employment and for enterprises to grow. Provide opportunities for the millions of people who will engage in this enterprise as plumbers, as electricians, as construction workers. Okang' mar nywando gi e jogo madhi chulo osuru koro tiende ni nyaka omenda ma ochulgi e tij gedo bende onego juogi 3% mar gero utego. Wach ma thothgi ok dwa winjo. Osuru no ok anyal ng'ado kaluwore gi tich matiyo. An ja mjengo ichula siling 500. Kang'ado osuru to an gi nyithindo ma jo CBC adwa chulo negi pesa. Ngima gi ngima kaka oidho sani ok nyalre. An osuru na aneno ka ok nyalre. Unalipwa 1000. Kwa hiyo 1000 uko na bajeti yako ya nyumba, uko na bajeti yako ya kukula, uko na bajeti yako transport hapa. Watoto pia wanaenda shule. Sasa Mheshimiwa Rais, hiyo maono sioni kama ni kitu mzuri. Giwacho ni omenda no tin to pek mar ngima osemedore ma kata magiyudo sani ok nyal romogi kendo ka koro ng'ade to ok gibi nyalo dak mayot. Fundi chamo 1000, jalwedo chamo 500. Koro seche ma i-impose gini, sani ngima be tek sani. I think ni kochopo kama koro gini da bedo imposed to nyaka jok ma hinyore kaka wan, to ok dhi bedo ka wan wawuon wakonyore. Kwayogi en ni mondo KRA owegi oko e choko mar osuruno, to ka ok kamano Funde te gi jolwedo omed pesa moro matin e wiye kanyo koro kata kong'ado at least idhi ot gi gimoro. To wan to kaka funde mane ei to Kasembo ka dong' okuongo ng'wononwa matin, okuongo ng'iye funde to komondi. Onge gima to dang' atim nikech en wan e bwo sirikal, koro sirikal ema nyaka walu wachne, to lakini onego ne jomijengo ni pesa mwayudo tin ok oromo nikech rent ichulo, ichiemo, nyithindo be dhi skul. Okang' mar juogo osuru ewi jotije ma kamago bende koro nyalo medo nengo mag gedo nikech omenda ma ichulo jotich biro medore. Piny owacho bende geto jokanyo mag board e kembe kod bede migepe ma ichulo ka gitimo romo kinde ka kinde. Ne jogo matiyo ne kembe ariyo, osuru mar gero ute ibiro chul e kambi ka kambi ma gitiyoe maonge ni gichulo dichiel. Kaka ndalo medo sudo, osuru ma ijuogo mondo otigo e gero ute ma nengogi ni piny koro medo golo koke kane ochake mana kaka omenda ma ji kano ma inyalo duoki ka gidhi e yweyo bang' tich. Bang'e to nokete osuru ma koro geto nyaka jogo mane we ni inyalo wegi oko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Timbe 12 donje kidieny mar regionals e tuke Chapa Dimba.